Thuolo machielo majaber maruoth oloso mondo warom kodu e weche manyien makagi kacha odhiambo masani kapok wami mago mawaloso nwa dimba wawinjane thuond weche. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mag dongruok ma Homa Bay motelo ne limbe mare Siaya. Kwani sisi watu wa Baragoi tumekosa nini? Tunaomba serikali tuimarishie usalama. Ji ariyo yudo hinyruok marach bang' jokuo jamni monjogi e gwenge ma Baragoi. To jogoro mag duond buche mag siasa seyo piny owacho kuom deko chwalo negi omenda. Machiegni nyinga Milton Ochieng. Jogoro madongo mag duond buche mag siasa pachoka chiwo ywak ne piny owacho kaluwore gi deko gomenda mag duond buche mag siasa. With inadequate funding to political parties, what we gave ourselves in 2010 in our constitution will be lost. The key to ensuring that we continue benefiting from the fruits of the 2010 constitution is the funding of political parties. William is well aware of it. He will tell Kenyans that he is giving us money, like he did when he gave that interview in the night and lied that a small party has gone to court. Apparently the small party was UDA, because it is UDA that is in court. Correct. And tell Kenyans that he wants to set up an office of the leader of opposition, while he is not funding the parties as provided for by the constitution. So how else can he then tell us that he actually means what he says by saying that he wants a robust political opposition or opposition from the political parties that are not in government? Let the president be honest with Kenyans. Let him stop lying. It is party UDA. His party UDA is the one that went to court, and despite the court directing that at least the first quarter be released as that court is case is pending in court, Treasury has been directed by William Ruto not to give us money as political parties. So on one hand he says he wants robust opposition, on the other one anatukata miguu, hatuwezi kusonga. Sasa yeye atuambie, and he's disobeying an order of the court. So we want Treasury to release this money immediately for us to be able to embark on our programs as political parties. I thank you. Tunaomba Treasury iwachilie hiyo fedha ili nafasi ya demokrasia Kenya izidi kulindwa. And it is not a favor. No, it is not a favor. It is a right to all Kenyans, because the idea of opposition to check on government is what Kenyans bequeathed upon themselves through the constitution on the matter of democracy. Dak ma Kisumu West geno ni cheno ma piny owacho biro sudo kodgi machiegni poni Huduma Center oyangi e alworano. Jalup jata tije maduong' e migawo mar Huduma Fund Gatobu Karera oyango ni cheno ma kamano dhi nyalore bang' ka giyango lipot mar nono kaka inyalo tae e alworano. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu olero kendo nyiso geno ni chwalo Huduma Centers e gwengego biro kelo yote chwalo kony n'oganda. Having come today to Kisumu West Sub-County to basically do a site visit, having received a request from Mheshimiwa here that they would like to, or she would like, and the people of this area to partner with Huduma Kenya Secretariat to see how services can be devolved and offered at this level. So we have heeded that call. So we have come to look at the facility on these grounds, so that then we can be able to advise in terms of the suitability and explore how a decision can be made to operationalize a Huduma Center. We are here to support the call, basically to devolve services closer to the people. And after we have done with our work and our report, then a decision will be taken, and then we'll see how the operationalization can happen. Kola gone giro kamano ni gibiro mondo gineni to gima wan goni binyalo lose yo maber makori nyalo kelo Huduma ne jopiny machiegni gi gweng'gi mok mana ni nyaka gidhi e town moro eka giyud Huduma services. Wagoero kamano ni gibiro, ang'eni en tich makore ka chakre sani ka gigolo report migi owach ni nyalo timore to kore ka tich chakore nikech koro nyaka los gigi.
Ji ang'wen oyangi nowito ngimagi e kinde ma ji adek mamoko to noyudo hinyruok kaluwore kod kuo ma jamni e gweng' Mayel, Kurkum, Laisamis e kaunti ma Marsabit. Komanda mar obila ma kaunti ma Marsabit, Robinson Boloi, oyango ni monj makamano notimore kogwen ma kawuono. Moko kuom ji manolalo ngimagi e monj makamano en nyathi manyako ma jahigni 14, rowere 2 ma jahigni 7 kaachiel gi chuo moko 5. Boloi nolero ni jokuogego eko maromo 15 nomanore gi bunde kendo nokwalo ngamia gi diek ma kwan gi pod ok oyangi nyaka sani. Obila dhi nyime gi manyo jonjorego e kinde ma ji manoyudo hinyruok to dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma kaunti ma Marsabit. Kuleta msichana ambaye alikuwa hai akiletwa kutoka Kargi kwa ndege, alikufa akiwa tu kwa ndege. Minister ya security akienda mahali anasema sasa mtasikia tutachukua hatua. Hiyo kila saa ni mdomo inaongea. Akitoka hivi watu wameuawa 5, 6, 7 hata 10. Saa hii leo watu 8 wameuawa. Kama kweli ile kitu anaongea ni kweli itatusaidia. Atusaidie leo. Hii shida iko ndani ya Marsabit. Tumeomba serikali tupatie KPR. Ni huzuni sana kupoteza watoto wadogo, watoto wenye hawana hatia. Hakuna kitu yenye wamefanya. Ndio walisema fahari wawili wakipigana nyasi ndio inaumia. Na hii ndio mambo tunaona sasa, hasara, watoto wanakufa, watu wanalia. Ji ariyo dhi nyime gi yudo thieth e osiptal maduong' ma Samburu bang' jonjore monjo gwenge mag Baragoi, chielogi kendo hinyogi gi magina otieno mokalo. Kaluwore kod anyuolagi, jonjorego nomonjo gwengego kendo chako chielo jopiny kod magina. Koro gikwayo piny owacho mamalo mondo orid weche mag arita kwe e alworano, to moloyo e kinde ma jopuonjre dhi yawo sikundegi jumbe 2 mabiro. Kwa majina naitwa Tome Mekwi. Ni resident wa Baragoi. Na inasikitisha sana kuona ndugu yangu huyu hapa amepigwa risasi. Iliali hakumchokoza mtu wala hakuenda kuiba. Amepatikana tu akishunga mali yake na hivyo basi na akapigwa risasi. Kwani sisi watu wa Baragoi tumekosa nini? Tunaomba serikali ituimarishie usalama eneo la Baragoi, Samburu North. So currently the patient is stable and recuperating well in the ward. No, there was no foreign body found. There was an entry and exit wound. So we didn't find any foreign body or bullet in that case. Kuna watu wawili ambao wamekuwa wamepigwa risasi, na tungisisi kama raia na viongozi wa Baragoi tungependa kuomba serikali tupate lasting solution kwa hii maneno ya vita, kwa sababu every now and then kuna watu wanapigwa risasi, kuna wanyama ambao wanaibiwa. Jambo la muhimu ambayo serikali walifanya, walitupia KPR, na tungeomba sana serikali kuu iwatafutie hata mishahara kidogo, sababu wanafanya kazi on basis of voluntary, na kufanya kazi ngumu kama hiyo ya kwenda kushunga mali na maisha ya raia bila salary inakuwa ngumu sana. Director mochuni weche mag somo e kaunti ma Kisii Pius Ng'oma koriwore kod jokanyo mamoko e kaunti no notimo nonro e skunde mopogore opogore ka ginono ikruok mag sikundego ne chenro mag somo mag junior secondary. Ng'oma wacho ni atamalo 50 mag sikunde oseketo ikruok makare. Moko kuom okenge maning'iyo oriwo gedo moromo ne jopuonjre, puoth kowuok kuom duol mane mato gi NCA, dwaro mar bedo gi kuonde timo nonro kata lab, pap ma nyithindo nyalo tuge kaachiel kod kuonde ma nyithindo nyalo dakie kin mamoko. Skunde ma ok bi chopo dwach migawo mar somo e ikruok ma kamano ibiro riwo gi skunde mamoko machwalo som secondary madundo. Elezo na serikali wame-recruit 30,000 lakini nikiangalia sana nitaona hata shule za msingi siko 30,000. Kwa hivyo inaona kama kwa hesabu yangu mwalimu mmoja ataenda kwa shule moja. Na sijui sasa kama huyo mwalimu mmoja atafundisha hiyo subject zote ama itakuwaje. Kisii County we are slightly above 50% in our assessment for the KPSEA. We are still moving around to get more
Only one school so far, one of the private schools that had given a request in our assessment had been disqualified. But most of our schools are ready to go. As you can see, we are with the Ngao with us also. We have the sub-county director. Feeder schools, any school that are serving less than 35 enrollment for the KIPSEA, this must be designated as junior schools. But other parameters will come in, checking on the disability of the learners, the proximity of the school from one another. Dwaro machopo kare chik majiwo kwan marom mar joma chwo kod joma mine e lemo mopogore opogore midendo ni third gender rule oyudo jip bang' jood bura ma pacho ka yie keto maino e neno ni dwaro no chopo kare. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula owacho na taa malo, owacho ni kata kobedo ni dwaro no pok ochopo kare e kinde mokalo, piny owacho osego okenge e neno ni tend mine omi pek e thurka. Wetangula ne wuoyo e boma ma Naivasha kama no yawe ayanga romo mar jood bura ma mine e bwo riwruok mar Kenya Women Parliamentary Association. Nyasi ma bende no yuore gi spika mar Senate Amazon Kingi kod jatend migao mar kit chwech Aisha Jumwa. Anything that brings women to parity with men, I will support. Regardless of who brings it or how it is brought, because like Obama said, you cannot win a game if you are playing with half of your team outside the field. You cannot have a team of the first 11 and you field 6 men and leave out 5 women, or field 5 women and leave out 6 men. You must have a team. You, honorable members, bear witness to the fact that in all our duties at the Senate and its diverse committees and panels, women legislators play key roles and exercise their leadership potential to the fullest. This we shall continue to do as and when occasion demands. Inevitably, we must come to the consensus that unless women achieve equal status within governance and political structures, our efforts to strengthen the democratic base and expedite crucial social and political reforms will be hamstrung. Dol mochung'ne wuodhe mag nembe e pacho ka KMA orido chenro mar neno ni joriemb yiedhi mating'o jowuoth kod mago ma jolupo ong'ado lisens mar tich. Kanoloso kod jofwambo e gwenge ma Malindi Marine Park, maneja mar KMA bade ma kadhwadh nam chumbi migosi Alex Munga nonyiso jogo manigi paro mar bedo gi yiedhi e nam ni yiedhi mag gi nyaka non makare kapok oyienegi donjo e nam lupo kata tiyo tije mamoko. Munga nowacho ni chik makamano ok en mar sando jogo matiye nembe, to en mar bero alwora kata lwasi magitiye. Since we are doing this exercise, not for the sake of harassing any operator in our country, and for us to encourage compliance, we, together with the Office of the ODPP, decided to apply the diversion policy, where violators who admit non-compliance are taken through they're taken through the diversion policy, where they sign an agreement that they will make changes within a period of time before they go back to operations, instead of taking the normal route of the court processes. Nyasi mar kowo ringre mosenindo jaduong' Alfred Abich Ali ma en wuon reporter mar Ramogi FM kod Ramogi TV e bwo kambi mar Royal Media Services Ali Abich dhi nyime. Nyasi marik no timore e dalane e gweng' ma Nyalkinyi, East Kanyada location e kachung' bura ma Homa Bay town e county ma Homa Bay. Wede kod osiepe ma familia oyuore ik mar Alfred Abich manowito ngimane kojahigni 68 bang' tuore kuom kinde mogwaro. Jotich mag kambi mag Royal Media Services nochope kuyo makamano kanyakla gi Ali Abich kod familia mare ka jatend jochung weche e tend Ramogi TV J Bonyo, jatend Ramogi FM Victor Juma, jachung weche mar RTV Ken Mugato gi mamoko ne otelo ne kweth makamano. Ali wagoni mos makende ka mos kendo moa kuom jotendwa, editorial director marwa Linus Kaikai, jodito duto mag chungo weche manyien, jogo mitiyo godo Yang Mudhoni, Lincoln Jogu, Christine Ojiambo,
Ray Polo gi Jael Lieta duto okelo mos margi mar kuyo. Nikech Albich en wuoyi matiyo matek emomiyo ineno ka ne wamiyo ji mang'eny rusa mondo bi obed kode samoko owuongi. Wan madwa wache mang'eny onge, en mana gone gi mos. Wasetiyo kode thuolono duto, kendo ka watiyo gi Albich wachalo kaka owete, ma kata kaka wamosore, kata kaka wapenjore weche, en mani to ndugu to kono chiew nade, Homa Bay chal nade. Ok wasebedo gi lweny nikech en ng'a moro mamuol, kendo nyiso ni kido mane jaduong' okete en kido ma oluwo kendo nyaka sani. Mos makende ne anyuola mar Albich kaachiel koda jo Homa Bay duto. Watimo mos ahinya kaka family. Ali en colleague, watiyo kode. To maduong' en ni wawinjo sigana mang'eny kuom jaduong', to gi tim mobiro kae nyisowa ni ne en jaduong' machal nade. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, nyinga Albich man wawacho ni be maknawi yani be lo omera choko wuok tich adwa jawuogi be. Pasto wacho maber kabisa kendo yalo. Wacho kanyo ni to ka uweye to biro jwang'ou, koro par matut. Nyako Ramogi, yiena mondo alor gi kanyo ni mar pod wadich mokalo, kendo wabiro bedo kod weche mamoko manyien koromo saa 1 gi saa 3 mar otieno. Kao kamano, bang' thuolo machuok ahinya, wadhi nyime gi chenro mamoko e Ramogi TV. Kik idhi mabor, nyinga Milton Ochieng' Awuor, bet godhiambo mokwe.